Com. Introduction, ejogi longa Mr. Top. Nying sira tija kila ngoma iko top. Asomo tudi bora shule kubadonga chop. Ojana TDH pokalando niko top. Na nimetoka mbali jomonge abiro nyisi. Nyakach nyalo katito kanyoro di pasi. Awuok nyakoruwe wiya chiel buda pasi. Akumo mako kumo chunye ler ng'ama nyasi. Pakano wagenyere piny ndogo pok adagi. That's all I can say on my side joko nagi. To dhiera ni cha tuking'eyo mago magi. Nishapendwa na Mungu kazi kisha inobadhi. Pakano wagenyere piny ndogo pok adagi. That's all I can say on my side joko nagi. To dhiera ni cha tuking'eyo mago magi. Nishapendwa na Mungu kazi kisha inobadhi. Karichaya ganang'o uga. Umunga karichaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. Ichaya ganang'o uga. Umuga karichaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. Noketo pache nosomo ngimana. Oketo pache nosomo kaka dak. Oketo pache nosomo osipega. Olando kaka dhier chiemo e udi matong'a. Oketo pache nodino yorega. Oketo pache nojaro thumbega. Oketo pache nosema switona. Kazini kunisema Mr. Top niking'a karang'o. Ang'o midwaro kum mwada kumo karang'o. Ang'o midwaro kum we achiel karang'o. Ang'o ma ili kanyo sana sana makibet piny e kuony mondo ilos ngimani karang'o. E ng'ama oloyo loyo osiepa karang'o. E kik ipiem gi ndove kunya karang'o. To dak wabed jomoherore kozu umoja ni nguvu na utengano udhaifu. Karichaya ganang'o uga. Umunga karichaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. Ichaya ganang'o uga. Umuga karichaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. E ngima tinde tin ok anyasi koka ywak. I live like a king in my world dong'ada. In iketho sa ichoko pacha kuni attack. Huku na make do mpango zangu zina work. Obong'o nyakalaga ne kaka ng'ani lawa. Adak e ngimana pok aluwe ng'ani fuata. I do it my way pok akinye ng'ani choka. Na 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 take it easy no matata. Penda wapenda res, wana wangwana res. Better take your time kujibamba no stress. Ishi unavotaka raha zako no case. Diher ng'amuheri asekupenda nyon fence. Penda wapenda res, wana wangwana res. Better take your time kujibamba no stress. Ishi unavotaka raha zako no case. Diher ng'amuheri asekupenda nyon fence. Karichaya ganang'o uga. Umunga karichaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. Ichaya ganang'o uga. Umuga karichaya ganang'o uga. Jaberi chaya ganang'o uga. Nyathini koro chaya ganang'o uga. It's a Luo man thing. Neno wasedonjo e kidienya mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Kawuono e wanyisi ni wang'awe e third floor. Mana kaka ineno wasechako chenro mar okinyi ma kawuono kod Luo Rap. Odiochieng' ma kawuono wabedo kod welo mopogore opogore e studio kae. Kata kamano med mana kete Ramogi TV kaluwore ni tok mae wantiere kod jathum mokwongo ma bende osechwadonwa rap kanyo. Adwa ni jathum mar ariyo bende biro bedo katudore kodwa, mano mantiere kod beats, mano mar Bungu Rap. En bende obiro biro kae mar mondo mi olieknwa beats neno, mar mondo mi wang'e ni to en to beats neno chalo nang'o. Mana kinyalo mana ngeknwa matin mondi. Mano Bungu Rap ma bende wadwa winjo okinyi ma kawuono. Pile ka pile wang'isi ne chenro mar ng'e jothumbe wa wabedo kod jothumbe mopogore opogore mar mondo mi ibed kod ng'eyogi e yo makare. Mano emomiyo kawuono bende wachano ni lai mopogore opogore mag jothumbe mwabiro bedo godo e studio kae achiel kachiel. Mwachako kanyo kod rap. Ka in jahera mar rap to nyaka sani ageno ni iseketo tenge, obed kombe, obed mesa mar mondo mi ilos space makare mar miel. Kawuono en mana dunyo miel, to en mana wuoyo ka puoyo to miel ka liech. Kinyalo mana ketnwa beats mar ariyo no mar mondo mi wayud ane jathum mar ariyo, mano ma bende en mana wanyalo wacho ni gin jogo ma koro chako Luo Rap, nikech thothne wawinjo jogo ma rap to ponono gi rap gi dhok moko mok wawinj. Kata kamano kawuono koro wachopo e Luo Rap mana kwa nyalo yude achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to en to ower ang'o. Iloko mwanda diel mano punglu. Somebody tell them stop breeding elephants just to get the pockets full of elephants. Nyati okinya loko dhiang. Ereka kinyalo temo pidho nyang. Like buffers, we all love laws, but you can never make a cow from a buffalo. Ereka kinyalo temo pidho kwach. Samogolo kokonyalo ketho wach. Some of y'all tryna breed cheaters. Really sad cause it makes you a cheater. Kiki you a trigger marnego twiga. Mondi us gosi mare 6 figures. Some of y'all tryna breed eagles. Is that really necessary for your egos? Bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu. Ongetiendi tempigo simba. Jenga tuka keja yani simba. Some of y'all acting like cartoons. I don't understand why you breeding baboons. Ratsana ni upidhoga kunguru. Ati supu yake tamu kama nguru. Tell the folks that really love dogs that a fox can never be a pet dog. Oh, don't let go of the parrots who told you that they only feed on carrots. Waganga, let go of the snakes. It's not fair when you grab them by the neck. Where Ereka kinyalo temo pidho. Ereka kinyalo temo pidho. Hippopotamus, buy a bull if you wanna feed the mass. Where dangerous sana ukifuga rhino. Labda box ya kiberiti za rhino. Bungu, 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 lemodake bungu, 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 hey, bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu, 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 lemodake bungu, hey, bungu, hey, bungu, hey, bungu, lemodake bungu, hey. Akuru maler, oe polo makoni Yesu chegenilo. Akuru maler, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuchuga yubo, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuchuga yubo, oe polo makoni Yesu chegenilo. Rakuchugisila, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuchuga yubo, oe polo kakoni Yesu chegenilo. Rakuru maler. VOC, Jabesa, Jabesa. What up, man? Battles, music, music, music. Maja presa give VOC dede. Wateko CBD mano. Hey. Yeah, yeah. Obongo nyakalaga jamana pile osikoko guedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga nguona dicho masetimo wena ang'eyo ni timbe na nyore lakini satan pile ema kwala. Obongo nyakalaga jamana pile osikoko guedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga nguona dicho masetimo wena ang'eyo ni timbe na nyore lakini satan pile ema kwala. Yakalaga makbada timbe maricho masiko chanda yeita ya monde yabe bangaja wa umago kumba wasigula chomkure tina bonkane umagi bombi jadolo baba dunia ni chafu mateso mengi ndogasika lemo pila pako nyingi mabicho manyele masiko manya malak matigni koko baba okabitum ni kimako bada yo apoga gibuk ni modindo dacha tunga gweto mapongo decha boga gitoche madoro teka kola etwech matuyo denda migiga ngwech gidwaro seta yakalaga ye imake bada ya wakike boya kenda siki gwetha teme madito madino yora timbe mabicho mathungo kora weche matindo madiyo koka weche manono masiko soka yakalaga ye imake bada ya wakike boya kenda siki gwetha kala papla koro fwadho chungu yamo yamo ng'eny yo fitina koro fuero chungu yamo yamo ng'eny kala usi koro kalo chungu yamo yamo ng'eny chungu yamo yamo ng'eny chungu yamo yamo ng'eny. Obongo nyakalaga jamana pile osikoko guedha wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obongo nyakalaga ng'uona Satan pile ema kwala. Obong'o nyaka laga jamana, pile osiko kogwedha. Wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obong'o nyaka laga ng'uona, richo masetimo wena. Ang'eyo ni timbe na nyore lakini Satan pile ema kwala. Piny odak e timo mudho nyaka laga mak bada kik iweya. Atim nade gi girodho denda yawa gi gilaga gi gideya. Amuomo gode mag kuthe kuthe ng'ama pok oneno ema seya. Chod tonde mag chode koda joka tindo tindo keya keya. Wuon osimbo in e taya, jachien maka yuda lawa. Oluoka mufu ya wang'a mondo ne masicho masiko kamanya. Ndalo duto in e taya, ochuna donjo nyaka e kwaya. Apako rodho bong'o nyaka laga yo mabeyo beyo kik baya. Agocho ngapi nyaka baba, apenji penjo moro chanda. Osiku gi omako na sadha nang'o gweth duto siko ka kadha. Nyinga gi mieno gi chuodho, gidwaro neno mana podho. Rob gi mana gi ng'uono nyaka laga ato tunga kod muolo. Kalapapla koro fwadho, chung yamo yamo ng'eny. Jofitina koro fwero, chung yamo yamo ng'eny. Kalausi koro kalo, chung yamo yamo ng'eny. Chung yamo yamo ng'eny, chung yamo yamo ng'eny. Obong'o nyaka laga chamana, pile osiko kogwedha. Wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obong'o nyaka laga ng'uona, richo masetimo wena. Ang'eyo ni timbe na nyore lakini Satan pile ema kwala. Obong'o nyaka laga chamana, pile osiko kogwedha. Wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo kabisa. Obong'o nyaka laga ng'uona, richo masetimo wena. Ang'eyo ni timbe na nyore lakini Satan pile ema kwala. Obong'o nyaka laga chamana, pile osiko kogwedha. Wasike mamanya ni dwaro gatieka odino negiyo, dino negiyo. Obong'o nyaka laga ng'uona, richo masetimo wena. Ang'eyo ni timbe na nyore lakini Satan pile ema kwala. Nyakwar Ramogi Ajwang' donge mit maratari. E wang'isi ni okinyi ma kawuono wantiere kae kod Luo rap. Mana kaka isewinjo, mano rap mamit, mit maratari. Ote aneno e Facebook kae joma thoth wacho mana ni mit maratari kaluwore ni Luo rap ochopo e ng'iende. Sani ka iwinjo kae ni Obong'o nyaka laga chung' yamo. Kata kamano, magi e jothum ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Adwa miyogi thuolo mar mondo mi gifulre. Ang'e ni gintiere kod wende mopo, gintiere kod nyinge ma bende gipakore godo ahinya ahinya e sekta mano mar wer. To bende nitiere nying gi manitiere opande hie. Adwa mar mondo mi okinyi ma kawuono mar mondo mi wachak kodgi achiel kachiel. Mar mondo mi wang'egi ni to gin jomage, giwuok kanye, tang'o momiyo giwacho mana ni Luo rap kae ma koro gigoye tach. To wanyalo wacho ni en rap mamit ahinya kaluwore ni kata in Nyakwar Ramogi Ajwang' isewinjogi e yo makare. Achak kodi. Pakrinwa inyiswa mokwongo, akia ni ichak kod nyingi mipakori godo e sekta mar rap. Kaeto bang'e inyiswa koro nyingi mantiere e kipande, inyiswa ni in wuod kanye. Yeah, an iluonga ni Zila Zila aka Mr. Bungu. Yeah. Zila Zila aka Mr. Bungu. Yeah. Ayie Zila Zila. Nyingi mane kipande to mane Zila Zila. Koro nyinga mane kipande anto an Stephen Ogweno. A Nyakach kucho. Ija Nyakach. Aja Nyakach. Nyakach bende nitiere Bungu nikech thothne ang'e ni joma luongore ni jobungu gin joma wuok Sakwa Bondo. Nyakach nitiere Bungu, Bungu nitie Nyakach. To koro nying mar Zila Zila ni to nowuok kanye mar pakni ni Zila Zila? Donge ing'e ni Zila Zila en lee moro machon cha mano obedo extinct cha. Koro ing'e ni since aja Bungu, ang'at ma e Bungu to lee be odak e Bungu. Mano e kaka koro nying mar Zila Zila nobiro. Erokamano, machiegni ahinya. Wadhi korka koro in be inyalo chakonwa ni into e sekta mar thumbe mag rap gi ipakori nade? To nyingi hie mane kipande en mane to in jakanye? Yeah, kama kawaida nyinga iluongo ni Mr. Top Luoman. Mr. Top Luoman kidhi kamoro amora, socials, YouTube en Mr. Top Luoman, mano nying mar tich. To nying mar sirikal mane jonyuol oamua nomiya, to en Mark Omondi Okumu. Wuod Nyakach Katito, proudly representing mazi. Proudly representing Ato Nyakach koro Katito. jo Nyakach ema kawuono nitiere kae. Nyakach malo Ato kama koro kawaida. top nying mipakori gono mano mar Top Luoman, Luoman. yeah. Top Luoman to biro nang'o? Mr. Top en nyinga mar sani cause the en e competitions moko mabedo ga gogi. Koro there's a time I emerged the top. Koro kanye mana yude nying no. To Luoman came from my song Luoman mano dhi mo trend. Koro ji nochako luonga kadhi kamoro amora ji luonga ni Luoman Luoman cause of that song. Koro iwacho Koro ni awacho ni, Mr. Top Luoman. For easy recognition, we amede tok Mr. Top kae. Koro nyinge en Mr. Top kata kidhi to Mr. Top Luoman in everywhere koro ya. Erokamano ahinya machiegni korka kori. Erokamano, an nyinga mar sirikal en Victor Otieno. To nyinga mar usanii en Vioxidede kata Mr. Bologani Pangla. Mr. Bologani Pangla. Bologani Pangla. Koro an Jaramogi, Jaramogi oke Karungu. Ijaramogi. Migori County. Ramogi cha be nitie mana Nyakach. Ramogi ni Migori. Migori, Ramogi ni Migori. Machiegni huru e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Achak kodi, Jabungu. Koso aluongi ni Jabungu koso Mr. Bungu? Mr. Bungu. Mr. Bungu. Yeah. Mr. Bungu, ang'o momiyo niyiero ayiera ni rap ni ema koro idwaro ni ikete igoye touch mana mapiyo piyo kapok wadhi e chenro mamoko? Koro rap ani nabedo kaneno jothumbe maoko just around Africa kae, Nigeria, South Africa. Naneno kaka gitimo maber gi dhogi ma their native language. Koro ka naseneno kamano, amba penjora ni to dholuo wa maber abera ni ma mamit amita ni ok awer kode, rap kode mondo atere international kaka Burna Boy gini, Wizkid gini. Koro inyalo nyiso mana mapiyo piyo ni thothne irap kuonde kaka mage, to rapping ni oseteri kanye kata osemiyi goyo okenge kaka mage e ngima? Arap an gi events, nitie events ma masebedo katimo ya kaka, for example, kaka kiny wan gi Luo Rap Awards, wabiro bedo Meladen launch kacha cha Luo Rap Recognition Awards, Meladen launch Upper Hill. Koro mano one of the shows ma ng'ato ka dwa nena ni a perform kiny mondo obi ane kanyo, Meladen launch Upper Hill, yeah. Aya, korka kori, Mr. Top Luo Man. Yep. Korka kori, kaluwore ni sani koro untiere sekta ni mar rap, wang'e ni joluo mathoth ok osewuok oko ahinya mar mondo mi otim wende kata ower wendego mag rap. Ang'o ma utimo nyaka sani mar mondo mi ujiw sekta mar rap ahinya ahinya e ne joluo? Okay, first of all, kaduoki chien, akina Gidi Gidi Maji Maji gi nodhi viral in the whole world with purely Luo rap. Ting Badi Malo and Anbuogebu did best. Tan nachako bedo inspired Luo rap era mar Omega One, ne nitiere DJ mone Uncle Charlie. Nowe ni Uncle Charlie nyiera nyiera, ka kong'o romo wiye Uncle Charlie nyiera nyiera. Kanyo ema nachako develop interest. Koro ka Gidi Gidi Maji Maji gi nobiro, mane kaka nwakwanye. So sani wadwa, ne, there's a time manodhi motulia. Koro sani wadwa duogo that vibe. Ka Luo rap ema nomiyo ng'egi moluongi nyaka South Africa, nyaka Majus, Zanowiyo did the Luo songs everywhere. Koro music is not about the language. Koro udwa duoko vibe no e yo machalo nade? Kaluwore ni kata wende ma winjo kuwero, adiera en vibe. Ma kata wer ma ng'ato kowinjo, kata ok owinj dholuo, to onyalo chung' malo mar mondo mi ondeke matin. Ok apar ka nitie rap mamit malo Luo rap. Ok apar in the whole of Africa, all of Kenya. Ok ane Luo rap emomiyo ineno ka wadhi international, cause Luo rap kaso kilingana gi kaka wan joluo wan malo in so, my song Luo Man ibiro yudo ka atajo sifa mar joluo te, and we are very proud being Luos. Man to ok anya apologize. Yeah. Koro Luo rap ni watimo every mikakati sani wamakore. Chon ne gimo shida mane nitie no ne ji ok omakore as Luo rappers, but sani waketo gik moko mag kia beef, kia ang'o ang'o ka kando, wamakore pamoja, cause umoja ni nguvu. Kwamakore pamoja, ng'ani biro gi, gi vako ne abiro gi vibe na VOC vibe ne to wamako fans mage kong'eya umoja no ema miyo wachopo mbele, cause kwatimo gimoro kamano, I think we can go far ka wan gi umoja kamano than ka awuok ni an Luo man kenda adhi. Some fans mage ok bi ng'eya, fans mag Mr. Bungo ok bi ng'eya, but ka osupporta, fans gi biro ng'eya, fans ga biro ng'eye. Yeah, to gi support mar Ramogi TV has always been supportive to us and we really appreciate that. Vioxy, adwa ni ageno naluongo nyingi no makare. Vioxy, Vioxy. Adwa ni ilernwa kotudore kod event ma kiny ma bende timore mana ma Mr. Bungu ka oseleronwa matin. In nyiswa matut kotudore kod event ma kamano. Ponono ere kaka obiro konyo e medo nyayo kata ting'o malo chenro mag Luo rap e pacho kae? Mokwongo kang'adi matin, gimomiyo wayiero Luo rap, Luo rap itself is a statement. Luo rap ma movement maduong', to I'll love to assure our audience or supporters oko kacha ni wan ema take over sana. Inyalo mana mako mic ne dhogi mar mondo mi wawinj duondi makare. Sawa sawa. I would love to assure our supporters wa oko kacha ni Luo rap ema take over sani. Iwinjo wende adek nitie gi vibe mopogore, vibe ma collective. So about the show makiny, nwabiro kaka Luo rappers kech kwakere to waonge teko, lakini kwariwore to movement no bedo ma strong ahinya. Koro kiny en ana recognition awards mar appreciate each and every person kuom matin motimo mochangia e Luo rap. After mijing'o no, ang'e ni after kanyo koro everybody will give all his best nikech wadwa move Luo rap ni to another level. Alafu we appreciate Afuong'o en kaka youth movement ma we partner go gi the Luo Arts Movement ema wakelonugo show e Meladin Luo Rap Awards. Ada nasoma ne ote moro kae, mano mar Josa Spike Odhiambo. Onyiso kae ni Joyce, penjna Vioxy ni werno donge mar japesa, kose ne obedo nade? Iparne ni en janyakach Ramogi. Ma Migori kik olal. Openja penjo moro kanyo mana kinyalo duoko. Ah, erokamano. Appreciate jogewa be ni Nyakach, wan wadhi Migori. Song ma song no mara nobedo gi scandal mang'eny. En song na, but japesa nitie kaka nodhi overboard after Calligraphy nobedo interested gi song no. So they did the song behind my back. Ineno. But we settled out. We settled out issue no, sani wan maber koro. Ok talk, ok adwa wuoye mang'eny e dis mokalo. But sani wan masawa, embe japesa be wabo bedo go kiny e shono. We love to perform the same song, two of us. Erokamano ahinya. Moko kuom ote ma bende joneno magwa oronwa kae, Mark Otieno wacho ni wawinjo Luo rapa ka wan gi min Oti Elizabeth Midenga San Francisco, mano California. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Kotino Jared bende wacho ni onenowa ka entiere Meru County. Awiti Jarodi wacho ni Joyce, kawuono pek mar atari. Luo rap ayie kabisa. Onyisa ka en acham miel, kata kamano adhi temo. Adwa ni nyiswa kuonde minyalo yudwe ponono ka ng'ato dwaro luongou kopogore kata kod event mantiere kiny. Ng'ato winjo kaka Luo rap mitne mar atari to koro dwa luongi kumoro ni awinjo kichwado ngolo mamit. Bi ane in bende mar mondo mi ponono ichwadnwa. Inyalo yudi kanye mar mondo mi ichwad ngolo mamit kamano? An inya yuda Instagram, Zila Zila, kata Facebook Zila Zila, kata kimanya Fuong'o tiyuda. Kimanya Fuong'o, the youth initiative manga ma Vioxy owacho no, tiyuda. Yeah. Inyalo yudi kanye? Okay, an kidwara to search for Mr. Top Luoman. Kamoro amora minyamanye Mr. Top Luoman, minyamanye. Obed e socials, obed e digital platforms, idwaro wende ga, obed YouTube. Just search for Mr. Top Luoman. Ka in gi issue, business, nini nini, DM me. I always respond to DM Saraka. Abro respond to wabro ongea business from then on. Yeah, Vioxy, that's kuonde it. minyalo yudie? Ambe inyalo yuda e Instagram, Facebook, handles ga en Vioxidede, V I O X I I space D E D E. Iyuda kanyo inbox, an free ga duoko inbox te. To waloso biashara from there. Ero kamano ahinya. Nyakwar Mogejong, mana kaka ineno wan, wantiere kae kod Luo rapa mago rowere ma bende owuok oko ka koro giwacho ni umoja ni nguvu. Gidwaro makore lwedo mar mondo mi giting' malo sekta mar Luo rapa ochop nyaka e pinje maoko mana kaka jothumbe mamoko nosetimo. Wang'isi ni kawuono e chenro mar ng'e jothumbewa wantiere kod jothumbe mopogore opogore. Ang' giyiena mar mondo mi watiek kod joluo rap mar mondo mi wadonji kod jathum machielo mano Omondi Makongoi ma bende koro en owero rumba. Rumba pile ka pile wacho ni en mziki bila jasho. Bwana, mana kwa nyalo mana chako winjo wer mano mar Omondi Makogoe kapok odonjo kae mar mondo mi wanene en bende wang'eye onyiswa ni en jakanye. Berumba International, dunia mzima. Berile, Nyalego Usonga, Chris Omuko, Imosona Jakawere Richard. Kolal pacho asembo wacha komi. Weche gi eri ung'eyo pile ni nowacho mwanzoni wa dunia. Josem gifuya fuya gifungo weche maketho hera ani pena kichanyariti warite singo wanyalego mama. Ball manager. Josem gifuya fuya gifungo weche maketho hera ani meden kichanyariti warite singo wanyausonga mama. Wapi Leon Kolini? Jay Nyarsus. Tabi Nyasuba Yoro Modi. Jaber nyagi Musa Juma dwaro mogodo asembo kolal pacho asembo wa wachako ng'iyo jaber nonono nyinge to dwoka gi muolo wuo nyaba weche gi eri ung'eyo pile ni nowacho mwanzoni wa dunia. Josem gifuya fuya gifungo weche maketho hera ani beda kichanyariti warite singo wanyausonga mama. Josem gifuya fuya gifungo weche maketho ng'iyo anina beda kichanyariti warite hera wanyalego mama. Otichilo Ozati. Princess Dinya Yala. Wapi Joseph Okulo? Pamoja na Nancy Preti Nyarkano. Radin Daniel. Berile nyausonga mama. Mami nochwe modusi jachwech nochweyo kokete chunye nyagikevo mama. Labuna mama kigane. Labuna mama kigane kiti lenda wangire kasule maibose. Nyagongola kadiri rapudo chiani otamalose. Nyagichali wameo jaber tumaweri berile e e e. Judy Owino, New Tech Company. Salimia Ben Wudokuyo. Pamoja na Judas Iscariot. Agutu Okoth Joshua Wuda Lego Siaya. Imosola Nyardon Chogo. Asembo Pacho. Berile nyausonga mama. Mami nochwe modusi jachwech nochweyo kokete chunye nyagikevo mama. Tabuna mama kigane. Nabuna mama kigane kiti lenda wangire kasule maboche. Nyagongola kadiri rapudo chiani otamalose. Nyagichali wameo jaber tumaweri berile e e e. Kazi ni kazi yoyo kazi na bidii. Kazi ni kazi yoyo kazi na bidii. Omondi MC Ngoe kazi na bidii. Olija Suba kazi Grace Otas. Kondire Leon. Wuod Athala. Imoso na Morin Nyar Soja. Ugenya Ugunja. Morin imoso na Kolaka Kolaka. Kristo wiye. Kwara Kwara. Lufunga Kubiero. Morino Odhiambo Nyanyakach. Salimia Beki Odhiambo, mwalimu teacher. Beri wakelo nerumba e nyathi alego. Beri wakelo nerumba e nyathi alego. Berile, berile mama nyalego. Berile, berile mama nyalego. Beri wakelo nerumba e nyathi alego. Beri wakelo nerumba e nyathi alego. Berile, berile mama nyalego. Berile, berile mama nyalego. Moningo e, mwana wa Berumba. Mama dibidolele, mwana wa Berumba. Omonikulta, mwana wa Berumba. Leanya sembolele, mwana wa Berumba. Otimaere, mwana wa Berumba. Liti mabangolele, mwana wa Berumba. Pascal mabango, mwana wa Berumba. Otieno ere, mwana wa Berumba. Awoshoni kanye, mwana wa Berumba. Sami ngorokolele, mwana wa Berumba. Pitaja sembo, mwana wa Berumba. Kevin Osino. Wuod Ugenya Siranga. Imoso na Vincent Ochiore Jararieda. Rarieda. Agostino Neto Adhola. Wuod Asembo Kanyikela. Wapi nyakwara Inda. Jamal Malik. Mustafa Brasandra, Madam 001. Pamoja na Chieng Nyar Chris. Berumba International. Milton Ogoro Jakarachuonyo. Rachuonyo Studio. Na kati ya Kisumu City. Kenaja Mboka. Olumpi Nyagonda. Wuod Asembo Kanyikela. Braxton Magufuli Otieno. Wuod Oremo. Nyakwara Ramogi Ajwang', dong' wanyisi ni mano en mziki bila jasho. En mana miel mos, beats mit kanyo maratari. Machiegni ahinya. Erokamano. Omondi Makongoe. Ichiew nade okinyi ma kawuono? Aru maber. Machiegni e studio mar okinyi ma kawuono. Adwa ni ichak kod ipakrinwa. Onyiswa ni Omondi Makongoe en ng'ato, jakanye. Ok, mokwongo aduoko ne Nyasaye erokamano. Motayowa maber mawuok Kisumu mwachopo Nairobi. Uwuok Kisumu. Yes. Machiegni ahinya, mos kuom safar mabor. Erokamano. Koro an iluonga ni Maurice Ngoe Anyango. An wuod Asembo Kanyikela. Koth Joseph ong'e wachno. Wan ok idwa ni wawinj sigana ni koso ibiro pimonwago e tok tent. Mano wabiro pimo bang'e. Wamany tok tent moro mondo koro ipornwa wach e yo makare. Kamano. Kata kamano nyiswa ng'isa ni nichako wuoth nade, wuoth mar wero wende mag rumba. Rumba mit, rumba imielo mos kendo maonge pressure. Ok, mokwongo ok, kanadongo gini dachako gimoro 2006. But gero mantie chien kacha. Gero. Yes. Gero kowuok kuom ng'a? Miyo. Chi baba na notho 1997. Koro adongo e lwet mama. Koro nokona ni wuoda nyaka isom. Komedore gi mago owetena, akono okay, we asom. Koro nasomo Lwak Mixed Primary, and then adonjo Siger Secondary atimo form 4, mano 2011. And then 2012 nadonjo e college, Nairobi Aviation College. Atimo mass communication and journalism. Yeah. And then sama pod nadhi school koro e high school cha, ne wan gi kanisa. Koro nawer e kanisa mar ACK. Yeah, koro kasebiro town Kisumu, koro ing'e ni isewuok kacha. Koro ka an e college, kawuok e college, tabayo godhiambo. Koro gero gero mi chako kiwachonwa cha gero cha ne donjo kanye? Iloso kepe moko mag gita ka. Iyudo kogole oture owite. Ok adwa ni tim gini gini rach. Yeah, koro nakono okay. Pole. We atim midwaro. Koro mano dwaro ne en mane? Somo kende. Isomo, irieri go tir. To nyaka sani iwacho ni nitimo mass communication. Yes. Nyaka sani ichamo sombi koso ichamo thum? Gigi ariwo te. Iriwo gi te? Yes. To nyaka sani in gi audios mathoth moloyo kata video. Video anyalo wacho ni in mana gachiel ni kende. Yeah. Ponono en pek mane miyudo e golo videos? Ing'e ni ok inyal timo giri kendi mabed maber. Koro nyaka imany ng'ama timoni. Ok inyal dhi chungo kamera kacha timiel, tirekod. Koro kanyo nyaka koro iti gi pesa kata isomo mana gino. Yeah. To nyaka sani ji wacho kae ni thumbe miwero mit aduwa. Kendo an bende awinje, aneno ka amba temo, an gi two left legs kata kamano atemo. Agolo ma left cha achwale right, atemo ndeko matin. Ji wacho ni nyalo pimi mana kod Musa Juma manosenindo. Nyaka sani bende pressure ma kamano intiere godo to ponono ang'o mitimo mar mondo mi ichop ane kiwango mane Musa Juma ochope. Mokwongo adwa kwerogi ni giwe pima gi Musa. Nang'o? Gipima kaka Omondi Ngoye. Yes. Nikech Musa nok wapimo gi ng'ato. Koro an be abiro kia nikech ok kasewuok e college band minya wacho nadonje band ni koro e Ngoye puonjore e band ni. Ok oyot onge. Nikech nadhiga mana Vanas kacha maybe 1 hour tadhi ot. Samoro adhi kuma Javu Kamika nitie 1 hour tadhi ot. Koro koromo 2020 ma corona nitie cha. Koro nitie kaka ne waloso gimoro apani ing'eyo ma at least ne kelo jothum kamoro achiel Berumba ya. Koro kae ma koro interest ochako donjo ma pok abudho e field ni achako wer 2020. But ng'ama koro ne miya donjo e gini nitie osiepa moro iluongo ni Roberto Jalegega. Ya Jalegega nogocho gi Musa Juma. Koro kanabiro ga Nairobi ku to ng'enyne en mane an ga kode ma mostly. Koro ka wabedo kode to onyisa ni okay, ma itimo kama, puonja mako gita, gwelo gita go. Yeah. Koro ka corona pok odonjo 2019, koro adonjo Kaline to aluoch pamba. Koro kaka adonje to ema ok obudho to corona donjo. Koro ka corona odonjo, wariwore Otieno Jamboka, Javuka Mika, jothum mang'eny. Koro kae ma koro gino ochako nene, koro anyalo wer. Atimo mana kinda. Yes. Matiende ni koro sani inenori kanye thuolo mar kata higni 5 mabiro kowuok sani? Ang'e ni Nyasaye biro telo. Abed malo kamoro ka. Yeah. Ang'e ni wadong' kod thuolo matin ahinya to pod wadong' kod jangol achiel ma bende pok wawuoyo godo okinyi ma kawuono. Wasoma ne moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa chwalo ni okinyi ma kawuono. Pauline Akoth Nyaimbo wacho ni Omondi Makongoe werne werne wend Mary Nyar Kindu cha mar min Nancy Wambi. Owacho ni werne wer maka nitiere kod wer makamano. Ya Mary Nyakindu. Mano Mary Nyarkindu kata kamano ponono ok wabi were odiochieng' ma kawuono. Ka bende ote machielo mar Josa wacho ka en Omondi ayie kodi mano e benga weri gi moko mag umbwakni ka yudo thum aina ni ok yot idhi mabor. Aya, Erokamano. gavana KE wacho ni Mombasa ler kendo winjore makare. Wuo Nyamwalo bende wacho ni real deal, wacho kanyo ni chum chum real deal. Erokamano ahinya. Odhiambo Kauma bende wacho kae, ochwalo ote moro kae, kata kamano ote ma kamano olalna matin. Kata kamano wacho ni Joramogi e oseketonwa Omondi Ngoe ma obiro kosechiek chuth. Kata kamano nyako Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom chwalo ote magi. Ponono igocho kuonde kaka mage to ng'ato ka dwaro tudre kodi onyalo yudi nade? Okay, pod to nyocha an Kisumu nagocho Mamba Club. Wednesday gi Sunday. But koro weekend ni kawuono Friday antiere jo Dallas. And then kiny Saturday an Kataro. And then Sunday antiere Kibera, Victoria. Yeah. To anyalo chiwo achiwa namba na kaka inyalo yuda. Kuonde mag tudruok mag Facebook, TikTok, tinde Okay. X, Instagram. Mago te. Iyudi e nying mane? Omondi MC Ngoe. Kuondego te. Yeah. Aya. Facebook, YouTube, Twitter, Omondi MC Ngoe. Iwuok all the way from Kisumu ichopo Nairobi ka iwuotho gotieno. Ami thuolo makende mar chwalo mos ne ng'ato ang'ata minyalo gombo mar mondo mi mos kapok watieko kinyi ma kawuono. Yeah, anyalo chwalo mos ne Chris Omuko, Leon Goga, Odhiambo Kauma, Dennis Wuojasega, Kevin Ogola gi Caroline, kaachiel kod Minot, Beryl. Erokamano ahinya. Ote to thoth kae. Ka bende kasomo mana moko kwa tieko. Chris Omuko Galili wacho ni congratulations to bringing real rumba. Aya, Sami bende wacho ka noneno e yo makare ka entiere Mombasa. Prince George wacho ni mbungu mbele wuod Asembo Omondi gogo papa. Erokamano ahinya. Jonathan Okwiri Ochieng wacho ni wuod mama wuoth to bor lakini donge ero wasewuok. Nyakwar Ramogi Ajwang'a e wantiere kae kod jathum Omondi MC Ngoe. Kata kamano pod wadong' kod jangola achiel makoro anga wamiye thuolo en bende wang'eye. Kata kamano osebedo kodwa e kinde mokalo chien, olal kanye nyaka sani kinde mapok obiro e Ramogi ka osebedo kotimo ang'o. Mano Steve Simple Boy makoro wadwa bedo godo mana gi sani. Mana kwanyalo yudo wendno mar Steve Simple Boy e kinde makoro en bende obiro mar mondo mi wawinjane. Onyisa ni sani pod en freshi barida kose en welo welo. Bende nitiere video moro kanyo, kanda moro ma bende ne waneno. Ma bende owacho ni en nitiere kaka joma nyidendi ohere kaluwore ni en, kata kamano bopimonwa e yo makare. Kata kamano we wachak kod wende mar freshi barida. Mimi niko freshi barida. Ena, niko freshi barida. Freshi barida ni nini? Hiyo unajua ni hiyo ni lugha ya Kiswahili. Steve Simple Boy. Ndio manake. Mavo on the beat. Wakenya muko haje freshi barida. Vichuna magongingo freshi barida. Nataka kienyeji hako freshi barida. Ambie ex wangu niko freshi barida. Niko freshi barida. Okay. Freshi barida. Niko freshi barida. Okay. Freshi barida. Steve anawambia don't drinks and drive. Kwa nyumba don't beat, usichape chape wife. Last ni pole pole ukiforce utadai. Ngoma ikibamba nipatie high five. Leo nikutulia kuna mambo na mzinga. Mabinti wananitaka mimi ninaringa. Usilete asira juu bei ishapanda. Steve Simple Boy. Niko freshi barida. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Wakenya muko haje freshi barida. Vichuna magongingo freshi barida. Nataka kienyeji hako freshi barida. Ambie ex wangu niko freshi barida. Wakenya muko haje freshi barida. Vichuna magongingo freshi barida. Nataka kienyeji hako freshi barida. Ambie ex wangu niko freshi barida. Hakuna miadarati tunalewa na chapati. Pigia pesa za kuulize pati ni sangapi. Nasikia muna ita ex wangu na nikipata pesa nitambaia gari. Bibi ya wenyewe usimfinyie macho. Kuwa maminifu usipende mpango wa kando. Juu kikulacho kiungoni mwako. Penda ule wako ako freshi barida. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Katika katika imekubamba. Wakenya muko haje freshi barida. Vichuna magongingo freshi barida. Nataka Nataka kienyeji hako freshi barida. Ambie ex wangu niko freshi barida. Wakenya muko haje freshi barida. Vichuna magongingo freshi barida. Nataka kienyeji hako freshi barida. Ambie ex wangu niko freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Mavo nikuulize, uko kwa ndoa ama uko fresh barida? Mavo on the beat. Kawuono dongo tek koda miel kawuono akena nyalo wacho ni asechako Friday vibe. Kata kamano machiegni ahinya Steve Simple Boy e chenro mar ng'e jothumbewa e tielo mar ariyo. Isebedo kilal kanye? Project mage misebedo kitimo e kinde milalni? Asebedo kitimo project mang'eny, especially Fresh Barida Juice. Onego launch tarik 26 dwe mabiro. Ang'e ni e kinde ma bende ne wakeyo posters e mbui kacha ji ne penja ni yawa Simple Boy ni be ong'e dholuo. Adwa ni chak gi pakri. Jomoko bende ponono paro ni a in ok in jaluo. Pakri ane nyakwar Ramogi Ajwang' maneni kawuono kopogore kod nyingi mong'ere ni Steve Simple Boy. Inyiso ni nyingi mar opande en mane? Mar mondo mi ing'is ji ni an jaluo gi lop tienda awuok kama kama kama. Nyinga real en Stephen Otieno Adera awuok Oyugis. Ija Oyugis. Machiegni ahinya. To kopogore kod mano bende nitiere video moro kae ma bende ne waneno e kinde ma bende ne wachako akia kinyalo ketnwago kendo mar mondo mi wane ane kaka Steve Simple Boy ne wuoyo e kinde mapok Cleophas Oluoch ema ne owacho watug video ma kamano. Kata kamano olernwa ni tang'o matimore kaluwore ni nitiere weche moko ma bende osebedo kaluwore. Kata kamano kawuono nitiere kae mar mondo mi opimnwa achiel kachiel kwanyalo mana winjo monde. Wanadada wananipenda juu mimi niko beautiful, niko hot, niko very delicious. So unajua wanavutiwa na muonekano wangu. Uko very delicious. Pima ne wach makamano Simple Boy. Mimi niko hot, niko beautiful na tena niko very delicious. Yeah. Mano iwacho kamano nang'o? Nikech okay, nyirera. Nikech an can beautiful. Yeah. Aya, kata kamano aneno ka joneno magwa bende oronwa ote mang'eny kae wacho ni mosna a Simple Boy okinyi ma kawuono. Simple Boy, iwacho ni nitiere projects mopogore opogore ma bende timo nyaka sani. Kopogore kod mano mar kata Fresh Barida Juice, ponono nitiere wer moro mantiere jikon kacha ma ikonwa ma jo Kenya nyalo ng'eyo ni biro winjo e kinde mabiro mbele. Okay, nitie wende moro masegolo manyien men. But nitiere moro ma adwa release machiegni. Koro pod apango mar golo video alafu kono moro koro aketo moro koro une. Ote moro biro na kae ng'isa ni penjna Steve ni podi en gi lwenje kata lweny gi jothumbe ma Tanzania kose osetieko to sani management tere nade? Lweny mar Tanzania gi Kenya asetieko. Itieke, nitieke yo machalo nang'o? Nagolo distract moro matin kanyo. Koro nwatieko. Iwacho ni nigolo distract? Yeah. Ne en distract mane koso ok idwa lose ahinya? Okay, ne en distract luwore gi rapper ma Kenya gi ma Tanzania. Mane iwacho ni nitiere kaka idware to kata kamano nodhi nang'o? Okay, no, Khaligraph nochako gino, koro an mana tieko gino. Yeah. Aya, ageno ni winjo duoko kanyo e yo makare. Simple Boy, ngima osebedo e yo machalo nade? Kaluwore ni nyaka nibi kae, thuolo osebedo malach kapok waluongi e tielo mar ariyo. Ponono ber mane misebedo kineno kopogore kata koda wer miwacho ni igolo machiegni, pod imanyo kaka inyalo golo video mare kaachiel koda juice mano mar Fresh Barida. Okay, actually, bin gima ber kawoga time. To be nitiere lwenje moko ma nyaka bed kanyo. Koro asebedo ka achapni achapa mondo koro gik moko obed maber. Yeah. Aya, kamedo somo moko kuom ote ma joneno magwa podi orono okinyi ma kawuono. Mbura Josh wacho naneno Steve Simple Boy makare ka antiere USA ka bende mae Dravington kawuok Ringa. Steve unaweza owacho kae ni unaweza uko majuu keep it up. Aya, ote machielo ma ioronwa e namba mar 2 3 6 0 0 iwacho kae ni Ramogi TV mano e rap. Steve no rap mamit. An Odongo wuod Kokura. Kek inyalo ketnwa wer mar ariyo mano mar Steve Simple Boy mar mondo mi wawinji kapok watieko chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Akia ni nitiere wer moro ma inyalo gombo mar mondo mi oketnwa kawuono? Yeah, weka kesho. Kesho. Yeah. Kwanyalo winjo werno mar kesho mano mar Steve Simple Boy. Kata kamano inyisowa ni waonge wer mar kesho no gi sani. Moro machielo? Ni nani? Ama Simple Simple. Ni nani kata Simple Simple? Aya, kwanyalo winjo wende ka inyalo ketnwa ni nani ka ni nani no onge kinyalo ketnwa Simple Simple mar mondo mi wawinji. Ka anyisi ni kawuono en mana wuoyo ka puoyo to ngolo ka liech. Mwanzo nilikuona picha yako ilipostiwa kwenye Twitter nikatamani. Avivian, nilijua huwezi amini. Nikajiuliza nitafanya vipi uwe na mimi iwapo si kawaida. Na sasa niko moto moto, mimba wako mtoto, ninachohisi ni rojo. Napenda zako simple simple, uko simple. Napenda njaro zako simple, uko simple. Napenda njaro zako simple. Na sasa niko moto, mimba wako mtoto, ninachohisi ni rojo. Napenda zako simple simple. Sweet ati njoo karibu nami nikupe penzi kwako nipige kambi mimi nakuenzi bila wewe sijiwezi mapenzi si watatu bali ni ya wawili ukiwa mbali mpenzi nadondokwa na machozi usinipe edeki usinipe ati breki njoo kwangu ma unipe malavidavi wewe ni daktari njoo unitibu nisipate maumivu wangu tabibu kwangu usafika na kwambia karibu njoo kwangu ma nikushike taratibu bila aibu ndio manake uko simple napenda njaro zako simple ndio manake uko simple napenda njaro zako simple ndio manake na sasa niko moto mdindo wako mtoto ndio manake ninachohisi ni rojo napenda zako simple simple. Mashapiting anytime unadai nimekukufia na siwezi kufufuka nipe vitu mahaba venye unafanya nina feel si kawaida burn calories nipe rembe perembe nikani hobby si unajua mi upenda watu kutu don't be shy come let's get naughty na sasa niko moto moto mdindo wako mtoto ninachohisi ni rojo napenda zako simple simple uko simple napenda njaro zako simple ndio manake uko simple napenda njaro zako simple ndio manake na sasa niko moto mdindo wako mtoto ndio manake ninachohisi ni rojo napenda zako simple simple na sasa niko moto moto mdindo wako mtoto ndio manake ninachohisi ni rojo napenda zako simple simple. Kawuono to mit mar atari adiera. Ng'ato penja ka en ni Steve, management mari chal nade sani? Okay, management mokwongo cha na sawerago. So an gi management manyien. Kiwacho ni nisewerigo po nono nuweru e yo makare kose ang'o manotimore? Nowere gi yo makare. Aya, ng'ato bende penja ka en ni penj na Steve Simple Boy ne obiro perform Mombasa when? Mombasa. Mombasa anya biro anya dhi tarik 4 dwe mabiro. Aya, wuod Nyamwalo bende penja kae ni koro opang diaspora tour wadware Ulaya. Steve Simple US tour chap chap onenowa ka entiere New York. Kevin Omondi bende wacho ni ndio manake. Penjo moro kae bende ng'ato penja kae ka bende openja kae Frank Frazi ng'isa kae ni penjna Steve Simple Boy ni ochano dogre kod Pretty Vish kose? No. Sani osekawa. Osekawi kose isekawo ng'ato kose in ema okawi kose ukaworu? Wakawa. Bende mano emomiyo Nancy Njeri bende e penja kae ni penjna Steve ni be en gi min ot. Nancy ero kapo ni olap dhogi ne ndong', Steve owacho ni gisekawore, oseyudo ng'ato, en bende ng'ato oseyude. Kata kamano koro space onge kanyo. Vin Wuod Ugenya bende ng'isa kae ni mosna Simple Boy. Steve, inyalo mana ng'iswa ni manager mari nyaka sani ma intiere godo, de wanyalo yudo thuolo mar loso kode, kata kamano thuolo marwa emorumo odiochieng' ma kawuono. Inyalo mana ng'iswa ni nyinge en ng'ae to jakae, nikech ang'e ni thothne mar mondo mi ng'ato otudre kodi to nyaka odhi mana ir manager mari. Nying manager nying en Chingi. Ojauma Bay. Yeah. Aya, adwa ni watiek chenro, kata kamano kapok watieko wadonje weekend. Kono nitiere kumidhi were kata kumidhi goche? Weekend ni aonge kuma adhi were. Ka ng'ato dwaro mondo adhi kamoro, oluonga. Intiere thuolo. Antiere thuolo. Aya, ote moro amora minyalo bedo godo ne jo Kenya gi sani ka watieko twak mar okinyi ma kawuono? Jo Kenya, mimi nawashukuru kwa huyu upendo, kwa upendo wenyu, kwa kusimama nami paka mahali nilipo, na Mungu pia wabariki, na pia Mungu pia abariki Ramogi Radio na Ramogi TV. Hii safari tumeza pamoja na pia tutamaliza pamoja. So na pia vile pia watu wa Ramogi TV pia nimewalika kwa hiyo launching ya Fresh Barida. Yeah. Airo kama na ahinya. Nyakwara Muga Jwang'a gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar ng'e jothumbe wa okinyi ma kawuono. Kawuono ne wapango jothumbe mathoth ahinya. Kata kamano ka watieko ang' waweyi kod angolo mogik mano mar Steve Simple Boy. Ong'isa kae ni wantiere kod wer mano machielo ma bende wang' watiek godo. Kinyalo mana ketnwa wer mogik ma bende ang' watiek godo kod Steve Simple Boy okinyi ma kawuono. Baby, ninakupenda tena na kuaminia. Wacha asira, wacha kuhuzunika, moyo wasononeka, roho yangu meiteka, weni wangu maidia. Jaberi uko biuri, biti, kiuri, wacha wasiwasi usinihage kwa heri. Penzi lako mani mehifadhi moyoni. Jaberi ana heri, Jaberi ana dori. Baby, baby, sweetie, sweetie, honey, honey, nakupenda sana. Baby, baby, sweetie, sweetie, honey, honey, nakupenda sana.